Machigni nya Ramogi juang chenro mar ka gi kacha kawmi gigo matimre pacho kae mokwongo wang'iyo weche ma otudre koda gigo ma timre pacho kae ma wayudo ni piny Amerika oyango kweth njore mag Al-Shabaab kaka kweth njore ma olak piny mangima kendo ma isiro kokalo e ohanda mudho. Piny Amerika bende olando riwruoge kod ji moko ma osebedo ka miyo kweth mar Al-Shabaab sir mag omenda. Kalure koda lipod piny Amerika kambi moro mong'ere kaka Halil Group mantie Dubai gikoni ema osebedo ka chiwo sir mapek ne kweth mar Al-Shabaab. Kambi no mani koda bedne e piny mar Somalia, Kenya, Uganda kod Cyprus iwacho ni itiyogo e chwalo omenda ne kwethno mar njore. Piny Kenya Faisal Yusuf Din wachore ni tiyo kod tend kambi mar Halil Group e chwalo sir mag omenda ne Al-Shabaab. Yusuf wachore ni tiyo kod ja Kenya machielo manyinge Mohamed Jumale Ali awale e chano kaka omenda ma oyudi e yor mudho dhi ne Al-Shabaab. Kambi machielo ma itudo kod ji ariyo en kambi nyamburko mar Crown Bus. Pod Amerika bende oyango ni Farhan Hussein Heidar osebedo ka ochung' ne bedi kambi Halil Group e piny Kenya, Uganda, Cyprus kod riwruog pinje jo Arabu. Piny Uganda chenro mar kambi ma itudo kod Al-Shabaab itayo kod Abdulkadir Omar Abdullahi ka gimakore kod Omar Sheikh Ali Hilowel. Jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki Ogai mar obila Jafeth Koome kod jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo bedo kod romo kod weg kembe manyuoyo kong'o kod weg bache ewi lwench kedo kod yedhe mamero ji kod math ma oko puodhi. Kindiki okoni gichopo e winjruok kod jokanyo ni lesena mowiti kucha nyaka chak or manyien kendo riwruok mar kembe manyuoyo kong'o go bende nyaka lure kod chike moketi. Kata kamano riwruok mag weg bache kod kembe nyuoyo kong'o go to okone sirikal ni ndalo 21 tin mokalo mar luore kod chike midwaro ka gikwayo ni mondo omedgi thuolo mondo mi gitikre kod chike ma ogol. We called a meeting this morning of all manufacturers and people involved in the manufacture and the distillation of second generation alcoholic drinks in the country whose licenses stand suspended. That suspension is for 21 days beginning 6th March 2024. It will come to an end on 27th of March 2024. We therefore thought we needed the input of the affected farms and businesses. They have all turned up in large numbers. They are in total support of the vetting process because they believe that there could be players within the industry who are undermining the good work that a few who are in that business could be doing. That operation is not to eradicate the poisonous alcohol ambayo iko kwa ground. Operation inakuja unaambiwa na chief wewe funga ama dio wewe funga. Hata hakuna barua unapatiwa kuambia ufunge ama unafungia nini. Hiyo operation ningeomba kama ni operation kama hiyo tuanze inspection afresh. Oko Uganda mondo miyo chiwo arita ne jonyuolgi ma hikgi oniang' kendo giweka omenda ma piny owacho chiwo negi to kara mano gimed chiwo negi sir maber ma owachi gi jagoro mongirore bad migawo ma ochung'ne joma ng'aw Joseph Motari kinde mane otimo limbe e kar jot mar jogo ma hikgi oniang' man Kasarani County ma Nairobi. Motari owacho ni piny owacho dhi mbele gi ndiko jodongo mondo mi ochulgi omenda margi ma ichiwo dwe ka dwe ka nyaka sani jodongo maromo milion 1.7 osendikore mar yudo omenda go kwa joma Samaria mang'won mondo ochwal sir ne kuonde jot mar jodongo go kaka yor tieko gowi magin godo kendo chiwo sir mowinjore. Ya kwamba tuchukue jukumu la kutunza wazee wetu, maana hao wako hapa si kwamba hawana watu, lakini wako na watu. Lakini hao vijana walipokuwa wakatoka wakaenda,
wazee wakajikuta katika our sisters place. Kuna very huge bills hapa, na ni vizuri tuseme kwamba wale wishers wengine kama sisi vile tumekuja, wawe wanajitolea kuhakikisha kwamba saa zingine wana waive even the bills of this place. Kuna electricity bills, kuna medical bills, kuna very many issues here ambao tunahitaji kuangalia. We intend to register any old person, any vulnerable child, orphan and vulnerable child, and any person living with severe disabilities in this country. We are scaling it up in phases. We've done the first phase as guided by my boss, the president, and then we are going to do that until we are up to where we are supposed to be. That is 2.5 million Kenyans. Osiptal ma Mama Lucy Kibaki okwedo lipode ma landore mbui ni nitie mama moro mane onyuolo rude to omiye mana nyathi achiel kar thiethno ka otelnegi kod jakoma mar boda mar osiptalno Dorcas Kemunto ka achiel gi jokanyo mag boda mamoko. Gikoni picha mane gigoyo kapok mamano onyuol ne oyango mana nyathi achiel mane gigolo bang' timone bero, ka bende wuon nyathino ne osenyisi pichni mag wang' dede kendo ne oneno adiera ni duto mane otimore ni nyathi ne en mana achiel kende. Mama, nimefuatilia, nimepata ukweli ya kwamba mtoto ni wa kike na ni mmoja. So mama ko huku bado huku kwa hospitali amelazwa huko, lakini hali yake iko mzuri. The mother gave birth to one single child. She had one single fetus, born prematurely, but stable as it is right now. And therefore, that video clip that is going around is misplaced, is inaccurate, is untrue, of which we are not certain what the aim and the agenda is. An ultrasound was done, which revealed a single live intrauterine pregnancy at 30 weeks and 6 days. So this was not corresponding to her gestation by dates, and hence we added her diagnosis of fetal growth restriction. We stabilized the mother, optimized her care, and once we were ready to deliver the baby, we opted for a cesarean section to optimize the chances for the baby. Both mother and baby were delivered safely via cesarean section. Mother is doing well currently, is doing well. We have a baby who is 1.6 kilos, scored 8, 9, and 10, that is APGAR score. Kweli ni kwamba mama alijifungua mtoto mmoja, na hasa saa hizi vile tunaongea yupo wodini. Yupo wodini mama na pamoja na mtoto wake ambaye alizaliwa akiwa na kilo chache. Higni ariyo nyaka ne jaode machon bet lwete kendo kelo ni hinyruok ma opogore dende. Masi Langat pod manyora tiche ka okwayo mondo okaw okang' mar chik ne mane en jaode ma bende ne en jalweny KDF. Masi wacho ni nyaka sani achichno pod oro ote mag buogo ngimane ka odwaro mondo ogol oko rambuna mane omiye kendo okas piyo winjo kendo ng'ado burano. Min Masi Sara Langat okwayo mondo olos chike motenore kod lwenje mag udi mondo joma omonjo oyud ratichgi mapiyo kaka dwarore. Wach mane osir kod jaod bura ma kaunti no Beatrice Kemei mawacho ni apise dhi mbele kod konyo manyo ratich jogo ma okalo lwenje mag udi. I'll see tomorrow, or my kids will see tomorrow. So the man is free out there and he keeps threatening. The man is not happy about that case. Now he promised again to come and kill me. Before he had promised that he will come and finish his mission. Now he has been sending out, even to people, threats. And that is so difficult, living such kind of life. He's a person who knows the law. And that is so difficult. You know, I'm just a civilian person. And he's someone who understands leadership and all those things, and constitution and all those things. And because they are continuing with this state of killing women, because they are being given bond and they continue with their normal life. They continue their jobs. They are happy. They are out there. No justice. Hakuna kufungwa. Ndio anaendelea tu kufanya, mwingine anafanya. So I feel worried, and I can see for women to be safe,
the first thing ni kufunga mtu. Somebody has attempted murder. Jopinyi kaunti ma Busia koro ikwayo mondo orit gige sitima ahinya to transformer mondo kik gikethre kendo kel lal mar sitima kata malo 50 kende mar jodak e kaunti no ema otud kod teko mar sitima. Magi timore seche makambi mochung'ne tudo teko sitima e kor gwenge kata Rural Electrification and Renewable Energy Corporation kotudre kod Attend County ma Busia oyango chenro mar keyo sitima e kor gwenge ma kaunti no mageto neno ni familia 650 obedo kod sitima. Gavana ma kaunti ma Busia Polo Tuoma koro kwayo kembe ma keyo sitima mondo otiek achiedh nade mar nok mar mita mag sitima. Na ndio maana Your Excellency gavana wenyu baba yenyu ama ndio alikuja huko kwetu Rerek akajituma na akaleta pesa 40 million na sisi tuka match up na 35 million na ndio maana tuko hapa leo. Tumeanza hii miradi, mtaona tukikuja kupartner with the county tufanye advocacy. Advocacy tunakuja kuwafunza umuhimu wa stima. Tazambaza hii mradi hii phase ya kwanza inaenda karibu iko miradi 24. Wakitoka hapa wanaenda Musibwabo leo, wanaenda eneo zingine paka kule Teso North. Na ikiwa hiyo mradi itafanywa vizuri katika kaunti mzima na hapa kwetu pia tutakuwa tumepata stima ya kutosha. Kwa hafla hii ambayo imefanyika leo nimefurahia sana kwa sababu niko na matumaini kwamba nimepata stima. Sababu stima nimekuwa nikitamani kwa muda mwingi sana. Miaka nikitamani stima. Na si mimi tu, lakini nilikuwa natamani pia kwa niaba ya wengine ambao ni wakaazi wa mahali hapa. Bad migao mar ohala obagoro mo e kind migao mar kuoyo pi e puothe kaachiel kod Attend County Masiaya ewi bero ohala mar ochele e kar pur ma Nzoia Irrigation Scheme ka oloso kod jofwambo bang' romono e log tich ma kaunti Masiaya. Jagoro mongirore migao mar ohala Albudo owacho ni migao no mare biro neno ni chiche otiyo maber e yudo omenda koa kuom chenro no. Giwacho ni gigeto keyo maromo metric tons 440 e higni 3 mabiro. The national government has invested over 4 billion. As the governor has rightly said, this project is going to put 10,000 acres into production of rice. This will go a long way towards helping the country in reduction of the rice deficit. Currently, the country has a rice deficit of 700,000 metric tons. In this particular project, we expect to generate at least 50,000 metric tons. Phase 1 of the Lower Nzoia River Irrigation Project, which is about to be concluded, phase 1. And that project encompasses both the counties of Busia and Siaya. And I want to thank the national government because of the many visits they have paid to Siaya and to Busia to supervise the project, inspect the project, and to make sure that the project is successful.